ka JB Muturi ne otimo tich mar sumo paro makar ne jatend piny Kenya, to Dorcas onego bed ni donjo yo machal nade kiwacho ni ji oluoro jatend piny Kenya, ji oluore onge ng'ada koni adier, wan gi geno? Erokamano. Kawang'iyo former Attorney General Justin Muturi, Muturi ing'eni tich mar Attorney General is supposed to advise the government on some legal matters, yeah? To ne nitiere chich moro ni samoro ne ochiegni gi former president, and samoro ne ok onya golo advice maber for the betterment of the country. Emo no can nitie that shake up from Attorney General to Minister for Public Service. To ang'eyo maber nikech Dorcas, kaka wacho ni Dorcas osebedo Deputy Director of Public Prosecution and Secretary of Public Prosecution. To gimiyo ineno kao Dorcas, Ruto believe maber ni jaluo ni ng'ama luwo chik, kendo jaluo ni ng'ama tiyo tich marapenda. Mane momiyo kane adier kata bang' miyowa finance, miyowa energy, kendo ineno Attorney General chako miyowa, en geno mara kendo lamo mara ni Dorcas is going to work to the threshold mar timang'owa mar make sure ni justice is served to this country and advice maber omi sirikal mondo kik wabed gi ng'eni wasebedo gi advice wasemiyo sirikal on some tenders and all that, tido ka chak backfire, jo chak dhi e court, chak itiyo gi pesa mathoth, to tich magitimore nade onge, to jogo samoro timore kamano, to mibadhi ne ma ineno ka samoro vijende onge tich. Winjo ka yuak managers inene godo, then issue drop the finance bill 2024-2025, of which it will not drop the same day. The finance bill was the following day. Finance bill no. The other one was the issue of IBC, menentie by partisan talks. Mabeno sebedo so gini temenade onye osekanyo no kaja komo sign gi Ruto at KCC there. The third one, an issue mar employment bro manabedo ka one mibadhi dok piny. Mibadhi nyama dok piny kokaw jogo mariek kendo jogo moluoro mibadhi kaw nagi otimre nade omi officers of responsibility. Owinjo ko wado nyocho maber kama ni Ruto samoro kwinj wach. Tada paro ni wado maber kabisa ni adiera dhano be ntiere gi rem mare samoro. To mondo ing'eni Ruto winjo wach, nyo riembo nyaka jogo machiegni kode. Riembo ministers over 10 ok en gima yot wadwa. To nyeno kanyo weye gi moriembo gi mo kelo joma nyien kelo officers manyien. King'iyo issue mar gine appointment